Ramogi wadhi nyime kod weche mamoko. Seneta ma Trans Nzoia Chesang koro wacho ne odhi kawo okang' mar chik ne bad migawo mar okwach kich kuom ketho nyinge. Seneta no kokalo kuom okil mar Otiende Amollo olero ni bad migawo mar okwach kich DCI yande otude kod ohala mar mula ma bandia e kind achije mamoko. Chesang olero ni nyaka mak bura ne apisas mag DCI mar neno ni adieri onyenyore lela. Magi ne giwacho e kinde mane gichopo e log tich mar okwach kich mar winjo gima omiyo obila notude kod wach mar ohala mar mula ma bandia go. Okil Otiende Amollo singo chiwo obok mage mar neno ni obila owuok oko mar fulo adieri. Otiende kod Chesang oromo kod jalope jatend okwach kich Nicholas Kamwende mane okonegi ni wach mar mula no iluwo kod obila mantie sendo obila mar paundeke ma DCI. To circulate the name of a serving senator to be involved in something that he is not aware of, no one has asked him to come and issue any statement, no summons have been issued, is what in law we call malicious misstatement. It is malicious misstatement and it's also defamatory. And we are going to issue a demand letter to the DCI so that they can clarify to us the basis upon which they circulated to the public at large the involvement of Seneta Chesang without even asking him any question, without summoning him. If they had information, they should tell me. Waniambie wewe umehusika hapa. Mimi ni mtu ambaye wakinipigia simu nitakuja. But nimeshtuka kwa sababu nimefika hapa and the deputy director of the DCI has no information na hata hajui kama wali report ama waliandika jina yangu kwa mambo kama hiyo. So it is very unfortunate na wacha nataka nichukue action kwa sababu kuna wengine ambao watapitia the same thing kama hii.